Weche mag thieth ma Machakos koro nyalo rochore bang' nurses ma kaunti no lando ng'anyo margi ayanga madhi chakore e chuny otieno ma kawuono. Nurses go lando ma tok lero ni winjruok e kindgi kod tend kaunti ma Machakos pok onyago olemo ka singo manomigi bende pok ochopi. Kotelnegi kod Michael Saka ma en jatelo e riwruog nurses bade ma Machakos, giwacho ni sirikal kaunti no osebedo ka ok dewo chudo mag SRC nopuodho, kata obedo ni sirikal mamalo nosegolo chik ma kamago higa mar 2024. Gilando ni onge thieth mibiro chiwo osiptal ma kaunti no nyaka sirikal kaunti no ochop singo kod chudo magi. Wagonjwa na wakazi wa Machakos, tungependa kueleza kwa sasa hatutakuwa kazini, lakini pia tunamuomba mwajiri wetu arudi chini kwa meza, akae atuongeleshe. Sisi kwa mara ya kwanza tunaenda mgomo kwa hii county as nurses, kwa sababu kenye tunaona mwajiri wetu akifanya kwa sasa, amekataa kuongea na sisi, na venye amekataa kuongea na sisi tutalazimika kuchukua njia zingine.